Apako duong' kod teko mar Nyasaye mar Israel. Yiena walem, wamiyo nyingi duong' Nyasaye maduong' man gi teko. E remo mane ochwer e msalaba Kalvari, in inyalo gik moko duto. Rie badi Baba, ikethe teko kod rieko kod loch mag wasigu. Itim gik mabeyo ndalo duto, kendo injili madwa yaloni nie lweti. Iket ji, imigi winjo, imigi lokruok, tichang gi, itim honni. Erokamano kuom mako lwetgi Ruoth, e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo asom mumbe ariyo kama ma Roho Maler omiya. To Nyasaye ma Nyasacha ni mondo okonya ang'a awach gi yo makare. Chunya odendo Nyasaye Maratego. E ruodhi mar ariyo abiriyo wacho wach moro to abiro chikra kendo e ruodhi mar ariyo aboro. Nyasaye mondo okonya kodi. To Elisha nowacho niya, winjuru wach Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye owacho niya, kiny kar sa ma kama, nengo atonga mar mogo mayom nobed otonglo achiel e dhoranga Samaria, kendo, ato, kendo atonge ariyo mag shairi bende otonglo achiel. Jaduong' lweny ma jagach ruoth nowacho ni ng'at Nyasaye niya, bende gini ditimre adier kata da Ruoth Nyasaye yaw dirise e polo? To nodwoke niya, Ibiro nene gi wang'i, to ok inichame. Noyudo ka jodhoho ang'wen obet e dhoranga Samaria. Ne gipenjore niya, Ere gima omiyo, ere gima omiyo warito mondo watho, mondo watho ka? Ka wadonjo e dala, to kech ni kuno, wabiro tho. Kata ka wabedo, wamedo bet ka, pod wabiro mana tho. Ber wadog ni jo-Aram, ka ging'wononwa, to wanabed mangima. To kata ka gidagi, bende wanatho. Omiyo kane chieng' osepodho, ne giwuok mondo gidhi kuma jo-Aram ojotie. To kane gichopo e dho kambigi, ne gipo ka onge kata ng'at achiel kanyo, nimar Ruoth Nyasaye nosemiyo oganda lweny mar jo-Aram owinjo koko mar geche mag farese machalo oganda maduong', mi ne giwacho kendgi niya, Winjuru, ruodh Israel osewako ruodhi mag jo-Hiti gi mag jo-Misri mondo obi oked kodwa. Omiyo kar ang'ich welo ne giringo mondo gitony, ka giweyo hembegi gi faresegi kod kenjegi e kambi. Kuom mano, kane jodhohogo ochopo e dho kambi, ne gidonjo e hema moro mi gichiemo kendo gimetho. Eka ne gipeyo fedha Eka ne gipeyo fedha gi dhahabu kod lewni mi gidhi gipando ne gidok. Kendo ne gipeyo gik mane nie hema machielo, gigo bende ne gidhi gipando. Eka ne giwacho kendgi niya, Yawa, ok watim maber. Ma en odiechieng' mar mor, to waling' aling'a nade? Kwagalore Ka wagalore kama nyaka piny oru, to wabiro neno masira. Omiyo koro wadhi uru mondo wanyis jood ruoth gimotimore. Mi ne gidok kendo ne giluongo jorit ranga dala ka giwachonegi niya, Nende wachopo e kambi mar jo-Amon, to ne ok waneno ng'ato kata achiel. Kata winjo dwol moro ne ok wawinjo, mak mana hembe gi farese kod kenje motwe e loyegi. Eka jorit ma rangach nogoyo koko mi wach noter ni jood ruoth. Ruoth nochiew gotieno mowacho ni jodonge mag lweny niya, Winjuru gima jo-Amon dwaro timonwa. Ging'eyo ni wadenyo, omiyo gisewuok e kambigi to gipondo mana e bungu, ka giparo ni gibiro makowa ka wawuok, eka gidonj e dalawa ka. To achiel kuom jodongogo nowacho ni, Yie mondo ji moko odhi gi farese abich modong' nikech farese duto biro tho mana kaka jo-Israel mang'eny osetho. We waorgi mondo wane gima timo, itimone, timore. Omiyo ne giluongo joidh farese ariyo mi ruoth noorogi mondo giluw bang' ogendini oganda lweny mar jo-Amor. Kowachonegi niya, Dhiuru une gima otimore. Kuom mano ne gidhi ne giluwo jo-Amon nyaka aora Jordan mi giyudo lewni kod gik moko mang'eny mane jo-Amon owito e yo ka gireto nikech kibaji. Eka joote nodok monyiso ruoth gima ne otimore. Omiyo ji duto nowuok moyako kambi jo-Amon. Ng'at Nyasaye nowacho ni ruoth niya, Kiny kar sa ma kama, ng'at Nyasaye nosewacho ni ruoth niya, Kiny kar sa ma kama, nengo atonga ariyo mag shairi nobed otonglo achiel, kendo nengo atonga mar mogo mayom bende nobed atonglo achiel. Jaduong' lweny cha nosewacho ni ng'at Nyasaye niya, Bende gino ditimre adier kata dabed ni Ruoth Nyasaye yawo dirise polo? To Elisha nodwoke niya, Ibiro neno gi wang'i to ok inicham. Kendo kamano e kaka notimore nikech ji ne onyone e dhorangach motho. Amiyo nying Nyasaye duong'. Awacho nasomo Mumbe ariyo kama. Achiel en ruodhi mar ariyo abiriyo, achiel en ruodhi mar ariyo aboro. Aboro to adwa kawo mana kamoro matin, kamoro matin. E wi mar aboro wacho ni odwok ne chi Shunem lope. To noyudo eh, aboro wes ang'wen wacho niya, to noyudo ka ruoth penjo Gehazi jatich ng'at Nyasaye ni mondo onyise gik madongo duto ma Elisha osetimo. Kane pod Gehazi nyiso ruoth kaka Elisha nochiero ng'ato motho, nopo ka min wuowino mane ochierno obiro mokwayo ruoth mondo odwokne ode gi puothene. Mi Gehazi nowacho ni ruoth niya, Ruodha, ma e dhako nogono, kendo ma e wuode mane Elisha ochiero. Ruoth nopenjo dhakono wachno, mi dhakono nonyise gik mane osetimore. Eka ruoth nomiye, nomiye jaduong' jaduong' moro kowachone niya, Los wach dhakoni mondo odwokne gige duto kaachiel gi cham duto mosenyak e puothene chakre chieng' mane oae ka nyaka chiel kawuono. Walemo. Wamiyo nyingi duong' Ruodh Ruodhi. Imiyowa mumbe ariyo, ruodhi mar ariyo abiriyo kod ruodhi mar ariyo aboro. An man kani an ana giri mar tich ma ka ok iwuoyo kata ka ok itiyo kata ka Roho Maler ok osiro wach to an onge gima datim. Erokamano Ruodhwa, iwacho wachni maler ne jogi. Ikel spark mar winjo a Nyasaye, kel wach man gi teko matimo honni. Asemiyo nyingi duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Gimokelo asomo muma mar e ruodhi mar ariyo abiriyo mang'eny asome nikech ka Elisha nokoro wach to jaduong' mane nene e rangach nokwer ni kata Nyasaye yaw madirise mag polo to gimiwacho ni janabi ma to miriambo ma ok roho Iriambo adier ma piny duto neno kiriambo nikech ere kaka ikelo wacho ni atonge ariyo mag shairi biro bedo tonglo achiel to mar mogo mayom biro bedo tonglo achiel to kech osekayowa kiwango machalo kama kata Nyasachi no yaye adrise mag polo to ok timre. To jatich Nyasaye odwoke ni kiny nine ka gino timore to chamo to ok nicham. Mae pek wach ma adwaro mondo momiyo chuna mondo asom magik kama nonyone motho. Nyasaye nyalo timo gimoro ma ono. E mumba masomo mar ruodhi mar ariyo abiriyo wuoyo kuom jodhoho moko ang'wen. To wuoyo kuom jarit rangach. To wuoyo kuom jo-Israel. To wuoyo kuom kech. To wuoyo kuom Elisha. Ka Elisha roho maler olwar kuome to koro wach. E kinde duto mayalo ka nitiere teko moro mar Roho Maler mawuoyoga, ok an. To koroga wach. Nitie ji mang'eny ma wach mosekor ka osekonyogi. To nitie ji mang'eny ma wach ma okor ka gichayo kendo giloke ataro giwacho e gigegi. To Elisha kokoro wach to Jaduong' mar rangach, jarit rangach owachone ni ok bi timore. Kata Nyasachi yayo dirisni ma ji ne ka polo dirisni ne yawore to ok notimre. Pok notimore e pinyni nyaka ne. Omiyo roho mawuoyo kuome no riambo. Aparo e chunya ni nodwaro mondo jatich Nyasaye ochak otwist duond Nyasaye olos mare. To Nyasaye okone ni kone ni kiny none gi wang'e ni to ok nocham. Adier, piny nochopo odhiambo. To Nyasaye nokelo teko mang'eny kuom jodhoho mobet piny ma tiendegi ochot to bedegi ochot to gidong' ang'ungo. En ana jadhoho ma kata kowuotho gi siandane to go kdugu kdugu to kata kochikore gi tiendene to piny goni kdugu kdugu. Gima temo kelo Nyasaye nyalo tiyo e yo moro amora. Wawachni in inyalo plan kaka idwa tiyo to Nyasachwa nyalo tiyo e yo moro amora. Ma plandi fail to mar Nyasaye tiyo. Miyud ka gik mane ipango ok timre maber. Michul nyaka pesa e gik midwa timogo. Ma pesa ni lal nono. Ma dhi sima yo. To Nyasaye kopango ok kal kata second magon tiki ok kal. Nyasaye nopango mondo jo-Israel kech kik negi gidonj e kembni jo-Aram to giyud chiemo to gicham. To nochune mondo okwong owuo gi janabi moolo roho mare maler kuom janabi. Mi teko mar roho malerno notiyo mokone jarit rangach ni in mitamori ni kata Nyasacha yaw mana polo. Awuoro kaka ji ochayo Nyasaye samoro. Kiny nine ka gino timore to in ok ne bil nine gi wang'i to ok nichame ibiro tho ka ok ichame. Ng'ato nyalo pango gigene Jasigu nyalo pango thoni mondo otimre kapok sa Nyasaye oromo. Nyasaye ok noyie. Jasigu nyalo pango mondo ibed modhier. Ka o Nyasaye to ok dwar mondo ibed modhier. That is not the plan of God. Nyasaye mano plan mar Nyasaye, mpango mar Nyasaye. Yani ok en dwaro mar Nyasaye mondo ibed kaka ibetno. Jasigu emopange, ok timre. Jasigu nyalo pangoni mondo wajambas obi mondo onegi to kapok sani oromo kata kapok nyasaye oyie kapok itimo mogugu mang'eny e nyim nyasaye yani kapok itimo richo kapok iweyo nyasaye to nyasaye ok noyie kata dir nyukta achiel kende awacho niya kata ka kech kayi kata kidhier kata ka ionge nyathi kata ka ionge ot kata ka ionge lowo kata ka ionge ber kata ka ji ochari yani awach nade kata irane jakong'o to ka sa nyasaye ochopo ni gino wuok kuomi to biro wuok koda in kinindo to jochiende gore kodi kod donjo me ot iwinjo ka gik moko kayi gik moko lawi ok inegi to ka sa nyasaye ochopo to jehova biro timo dwarone ok dwaroni ok dwaro jasiki ok dwaro ng'at madwa ni ran ok dwaro ng'at madwa dwaro mar ng'at madwa ni tho be ok en dwaro mar ng'at ma ok dwari tonga wang'e dwach nyasaye kochopo Mag wasigu ema ifundo to lal, kendo wasiki awacho ni adieri. Muma wacho ka ni sama Roho Maler nowuok kod Elisha to jarit rangach otamore ni kata Nyasaye yawo mana polo dirisa mag polo to ok notimre. To Nyasaye notiyo gi jodhoho ang'wen modong' amungo modong' ka pany. Apani ka ing'e jadhoho to ing'e gima jadhoho jadhoho dende chotga. Ma umenegi be ng'wedre nikech mano tuo mar dhoho. Nyasaye ondiki muma mar jo-Korintho mokwongo achiel matindo 27 wacho niya ni Nyasaye nokawo gik manono ma piny ochayo emotiyogo mondo okuod wi jorieko. Nyasaye nokonyore gi joma odhier mondo okuod wi jomoko. Koro Nyasaye nyalo tiyo gi gima ofuwo ma ng'ato neno nofuwo, miwuoyo kuome nofuwono, mineno ka gima iloyono ema Nyasaye nyalo tiyogo. Ne onge ng'ama nong'eyo ni ng'at ma jadhoho mabedo abeda e yo ka kwecho ne nyalo ono nyalo wuok kuome. Ne onge. Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ama kia kata a to timo go honni ne to wach Nyasaye dhi adhiya. Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ama obwongone tin mondo gi angalau gi Nyasaye ochop kare kaka Nyasaye dwaro. Nikech ondiki ni nokawo gik ma piny ochayo, gik mofuwo. mokonyorego mondo okuodgo wi joma riek. Notiyo gi jok modhier mondo okuodgo wi jomwandu. Now, an ka mondo awachni, Nyasaye biro tiyo ngimani kanyo. Nyasaye biro tiyo e dalani kanyo. Nyasaye biro tiyo kuom nyarino. Nyasaye biro tiyo kuom wuodino. Nyasaye biro tiyo e chandruogino. Nyasaye biro tiyo ya e ayany miyanyieno. Muma wacho ni nokawo gik ma piny ochayo. Kama ochayieno, Jehova oikore dwa tiyo sani. Kendo in miwinjo injili mayalo ni in emibiro go sime ma in igo erokamano kigo nduru. Mama moro nyocha ogona sime ni awuoro. Nyasachino nitie. Kare yalo Nyasaye adiera. Kare Nyasachino ngima. An ayany noroma. To chieng' moro kiyalo e TV to iwacho ne ji ni ng'ato ang'ata man gi chandruok Nyasaye oselodwa dwa timo hono. Mak TV. To namako TV gi iya mane pok anyuol gayany koroma. Kaka nagolo lweta no, e kaka nanyuol. Adwa nagoni erokamano nanyuolo nyathi ma wuoyi. Kare yalo Nyasaye mantie. Kata kawuono ne ok otimo ne dhako cha kende, nyaka in. Odhi timo sani. Nikech en en mantie. Mano e kaka owuoyo kod Musa. Kon dhi kone Farao ni an an mantie. Adwa ni ing'e ni ka yalo kama, nitiere Nyasaye moro mantie. Jal ma kiwuotho to wuotho bathi. Ka wasigu obiro mondo ochieli bunde to en gi bunde monego go teko mag wasigu. Kimayi lopi to en gi teko mar duogo e lweti. Mama moro gochona ka ywak ni en nyaka nochak tiyo. En eh, en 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 boss ne ok chule pesa sijui nini nini kiobedo nade nade mama momiya si namba ni eh akon to ywak mane. Nyisa gima idwaro mondo walemie. To wachona. Akone nondiki e muma ni mar ngima dhano chakore e chuny ondiki e weche e ngeche. Ni rit chunyi maber nikech kanyo kama ngimani ochakore. Nanyiso ni ket lweti e chunyi kama ngimani chakoreno. Ne walemo kode. Kotieko 2 days to gocho. Okoni, "Ei, ma Nyasaye mane?" Kaka ni leme kaka boss ochula pesa na. Gima temo koni. Nyasaye nyalo tiyo gi gima piny ochayo. Gima ofuwo maonge rieko. Mondo wach Nyasaye oendelea. Mondo wach Nyasaye onyisre. Mondo wach Nyasaye otim dwaro mar Nyasaye. Nyasaye notiyo gi gik ma piny ochayo. Nyasaye notiyo gi gik mofuwo. Mae sa ma Nyasacha, Nyasacha, ok adwa riwo Nyasacha gi ng'ato. Ok adwa riwe gi mar, mar jomoko. Hapana. Nyasacha tiyoga kende, kende ka ok oriwe gi Nyasach ng'ato. Kende kama. Kendo Nyasacha no ok riw kore, ok dik, ok chom kore gi msuma. Bende ok chom kore gi law marateng' gi makwar. Hakuna kitu kama hiyo. Nyasacha tiyo kaka Nyasaye. Mano e kaka Muma wacho. Kata sama ne Nyasaye tiyo gi jodhogi, ne ok oriw Nyasaye. Awinjo e chunya ma teko mar Roho Maler odake ni Nyasaye dwa timo gimoro sani. Andika lero ni sama ne jodhoho oparo ong'ich welo kama. To gikone kata wamed bedo ka, ke joma miyo gimoro to be koro onge, to wabiro tho. To ka wadonjo e kambi jo Aram, be gidhi negowa. Koro gima watim, wadhi adhi e kambi jo Aram, ka giyie gikonyowa, sawa. Ka ok gimiyowa, wadhi tho. Ka ginegowa, sawa. Wan koro wajitokesa mondo gimoro amora manyalo timore otimre. Kidwaro mondo iti tich Nyasaye, jitokesa. You must risk. Mondo wach Nyasaye odhi nyime. Mondo dwaro Nyasaye otimre. Gikoni ka ginegowa, waonge problem. Ka ok ginegowa, pod waonge chandruok. Nikech wan kaka dendwa ochot wadong' amungo, wan gi tich mag Nyasaye. Nyasaye oloko jodhoho mobedo gige mag tich. Ang'o midwaro ni Nyasaye olok ataro sani? Obiro loko. Ang'o mimi idwaro mondo Nyasaye otigo mondo okuod wi wasigu? Ang'o midwaro mondo Nyasaye otim mondo teko Nyasaye onyisre? Ang'o? Nyasaye otiyo gi jodhoho ma giwacho ni kata watho ok watho, wadhi koro to wadhi ang'ich welo. To sama ne gichako wuoth kata ka ne gibet gi sada gichikore kidigi kidigi. Koro ne gichikore gi tiendegi mochoto odong' amungo. Koro gichikore kaka nikech ok onyal wuotho kaka ng'ato wuotho. To teko mar tiendgi no, teko mar muomogi piny kidigi kidigi no, nolokore geche mag farese. Eh? Geche mag lweny madongo dongo, madongo dongo, ma pok jo-Aram nowinjo ka jo-Israel nigo. Ang'o midwaro mondo ruoth otim? Nyasaye dwa timo gimoro sani. Kendo e nyim wasiki, Jehova dhi dhi gi geche madongo mag lweny. E nyim wasiki, Nyasachwa dhi timo gimoro ma ono. Notimo ono mana gi jodhoho ang'wen kama, jodhoho ang'wen. Joka nowuotho matek ka teko Nyasaye odonjo kuomgi mang'eny. Awinjo winjo ni Nyasaye noloko gi gi tich mag Nyasaye. Nyasaye noloko gi gige mag lweny. Sama ne jo-Aram owinjo ka gi teko mar, mar, mar geche mag lweny madongo dongo ma pok ne giwinjo biro ma gin jodho ang'wen kende. To ang' giringo ma giwe kambi nono. Ma giwe nyaka kenjegi, ma giwe nyaka chiemo. Koro giringo nikech teko mar mbi mar Nyasaye odonjo e kambi mar jo-Aram. Muma wacho ne giringo ma kata e yo kane gidhi to giwinjo ka lewni mane giting'o ne turogi nikech dhi miyo jolweny ka jukogi. Ne ok gin jolweny, ne en Nyasaye mobiro gi geche mag lweny. Ndiko wacho ni ne gilwaro lewni kor yo. Ne ma sa oromo, jasigu dwa lwaro gik ma nyomanyigo te biro lwar nikech Nyasaye nitie kod gige mag lweny ma mag jasigu ok nyal hinda mag Nyasaye. Awachoni Ne gilwero lepgi ma giweyo kenjegi. Jasigu biro weyo plan manya loso kuomi e remo maler mar Yesu ja Nazareth, kuom teko mar nying Yesu Kristo, nying Nyasaye manyalo gik moko duto, mowacho ni nying Ruoth Nyasaye chalo kod dala mochiel motegno ma joma kare ringo mondo oresre. Kawuono sa oromo mondo waring waresre. Haleluya! E nying Ruoth Nyasaye wabiro resore kawuono. E nying Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa wabiro resore sani. Nyasaye dhi tiyo kata gi gima ne ok ipar. Awachni, Nyasaye nyalo tiyo kata gi tonga wang'i ka jasigu oneno. Noneno ka lisasi moko wuok e, eh? Asere moko wuok koni ng'ani ng'a. To bende Nyasaye nyalo tiyo kodi moloki gimoro nono ma ka jasiki oneni to ok oneni ni in, oneno gima chielo. Awacho niya, Nyasaye nyalo loki kodwa noloni lweny ma jasiki go nduru ka jolweny obiro ne to jolweny go onge, en mana Nyasaye. Mor gi Nyasaye ma yala asenene ka yando oting'o ajuoga mogo piny. Ei, Nyasaye nyalo tiyo. Yande nopudho na nawi e dala. Ne, nitiere Nyasaye moro. Ah, ok adwar nyiseche. We Nyasaye ma Nyasache obed Nyasaye. Odwa timo gimoro sani, ok kiny. Yesu wacho ni biuru duto un mujony to gangru mapek namiu yweyo. Bi. Nyasache odwa miyi yweyo sani. Kaka nomiyo jo-Israel moriembo jo-Aram. Eka jodhoho kaka odonjo oyudo ka pap odong' lela. Kenje otwe kanyo, gik madongo dongo nitie, mwandu nitie, chiemo nitie, gimoro amora nitie. Ne gidonjo nikech kech nohewogi. Nyasaye otimogi gir tichne. Be idwaro mondo Nyasaye oloki gir tich ma ka wasiki oneni to ringo mabol gigegi piny, ma rieko manyo gipango kethre mana kaka Daudi nowacho ni mi Nyasaye koro akwayi mondo imi rieko mar Ahithofel obed mana fuwo. Be nitie gima idwaro mondo Nyasaye olok ataro? Nyasacha nigi teko mar loko gigo ataro. Kendo sama Nyasacha dwa loko gigo ataro, ibiro winjo e ngimani ka Nyasaye timo gimoro. Kata ka ok iwinjo e ngimani, to wasiki biro penji, apenji, ichako nade? To ka ok kamano, to wasiki mamanyi, Jehova biro nyume bwo trela, ok nichak inegi kendo, nikech gima ne ayalo ka sani, ni Nyasaye nyalo kawo gik ma piny ochayo mondo otimgo ono. Kineno piny ochayi, wasigu sandi, Nyasaye biro rwakogi e kemba mar Nyasaye. Ibiro pedhgi piny kaka pet mondo nyon-gi. Ndiko wacho ni jal mano wacho ni kata Nyasaye yaw dirisni to onge gigo ok notimre kaka Elisa koro. Chieng'no mane Nyasaye otimo honono ema nonyone e rangach motho ka ok ochamo gik mane owacho. Nyasacha nyalo kelo gik moko mahono monyon wasiki matindo tindo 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 ma ok ne chak inegi kendo, nikech ondike e Muma ni Nyasach honni duto biro miyowa teko mondo wanyon Satan e bwo tiendwa piny. Be iwinjo ka nitie teko moro mondo inyon jochiende mag luche, mondo inyon jochiende mag dhier, mondo inyon jochiende mag neko, mondo inyon jochiende mag okimi, mondo inyon jochiende mag amiba, mondo inyon jochiende mag ulcers, mondo inyon jochiende mag kansa. Awacho niya, nyaka jochiende mochier mobiro mondo ochieni, be ing'eyo ni Nyasacha nyalo tiyo ma Jehova nyon-gi matindo tindo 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 ma gilal e nyimi ma ok inichak negi, mano obed kaka ngero, nochal kod sitori. Gik ma Nyasaye timo gin gik ma dhano ok nyal timo. Gik ma Nyasachwa timo gin gik madongo ma piny ok nyal timo. Apako Nyasach nyiseche. Onge wach, sa ong'ada gi ruodhi mar ariyo aboro. Wes ang'wen ok ok awuoye. Wawuo awuoye ma kende to walem kodi. Nyasaye notiyo gi jodhoho. Akia ni winjo wachni nade? Nyasaye notiyo gi jodhoho ang'wen kama ma dendgi chot. Noriembo jo-Aram ma nyaka lewni ma jo-Aram oting'o koro lwar alwara to gidhi lwar gikoni gigi pek jog dhi negowa. Nyasaye nyalo tiyo gi gi kaka ineno piny ochayi. Nyasaye pok ochayi. Gik ma ji wacho kuomi, Nyasaye ok wach gigo. Paro ma ji paro kuomi, Nyasaye ok par. Nyasaye gombo mondo idhi maber, gombo mondo otiek wasiki nyimi ratiro, gombo mondo oyawni yore molorore, gombo mondo oting'i malo, gombo mondo otimni gik mabeyo, nikech Jehova nokonyore kod jodhoho, to Nyasaye no notiyo gi jodhoho moloko gi gige mag lweny. Sa oromo. Ang'o miwinjo kidwaro e nyim Nyasaye mayalo ni? Awacho mokwongo ni an ok ariw Nyasacha gi mar ng'ato. Never, ok abi riwo. Nyasacha dwa ni obed abeda mara. Matimo onni gi ranyisi. Ih, Nyasacha ok li ok wil. Mm -mm. Be ok adwa go mbaka Nyasach ng'ato nikech akia kiwango mar Nyasache, gimoriwo gi Nyasache akia. An ang'eyo mara matiyone achiel kende mapok ariwo. Adwa ni walem. Be nitie gima idwa ni Nyasacha ni otim sani? Obiro tiyo kodi sani. Ne, odhi tiyo gi gik ma piny ochayo. Odhi tiyo gi gik mofuwo. Nyasaye odhi tiyo gi gima piny ok ne ka gimoro ma kata ng'ato oromogo to ok ne. Yani gik ming'udho ne gi olawo ema Nyasaye dwa tiyogo sani. Nikech Nyasachwa ni en odwaro gik mowiti mobol kucho monyon mowit e taka ema Jehova Rogota to kelo to tiyo. Ang'eyo nosewiti e taka, ang'eyo nosewacho weche maricho kuomi, ang'eyo noseyanyi, ang'eyo noseywak, ang'eyo nosechayi, kendo ang'eyo gik machandi midwaro. Haleluya. Nyasacha dwa timo sani. Wamiyo nyingi duong' Nyasachewa. Teko mar musalaba Kalvari. Nying Yesu Kristo moloyo nying duto. Wuoro maler kendo mang'won. Nitiyo gi gik ma piny ochayo jodhoho modong' amungo. Ema ni iloyo go lweny ne jo-Israel kiriembo ja-Aram ma gibolo gigegi ma giwe mwandugi. Ma e sa tine jal maywakni. Kendo gimoro amora ma jachien nosepango wote ti Nyasaye marambi maratego. Lok wasikwa obed muofni, rieko margi obed fuwo, lal pachgi, rondgi. Asemiyo nyingi duong'. Itim honni madongo kod ranyisi. Rie badi Osana Komanda. Nyingi mosiko mondo oyud duong'. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Adwaro mondo agwedh kambi ma wantie mar TV ni. Nyasaye igwedh Sam gi joma tiyo ka. Jehova gwedh ka te. TV ni medo medre. Erokamano nikech isewinja e nying Yesu ja Nazareth. An mawuoyo kodi, an Bishop Nerea Mbewa mar Karachuonyo ka Uma School Kandiege, mane kuma tede. An an nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenye School. Anya jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Wan gi kanisni mang'eny. Wan Mamboleo Kisumu, wan Kandiege. Wan Mtongwe Mombasa. Wan Nairobi ka. Wan Rakwaro Kindu. Koro winji, ka idwaro Nyasaye mayaloni, to many achiel kuom kanisnigo. Ibiro rado gi Nyasaye no nikech en mantie. Namba na mar sime 0720 40 39 1 3. Nyasaye mahono mondo ogwedhi kuom nying man kod teko, nying Yesu Kristo ma ja Nazareth.